osechopo kanyo kendo oseluto ombulu. Miwane chal mar wachni nyaka sani piny oseyawre kendo kora ka chieng' goyi maler ahinya ka intiere kaunti ma Homa Bay. Kendo ka intiere kanyo kendo ane chal mar wach Homa Bay kura kata ombulu igoye yo machalo nade. Nyaka sani jotelo bende osewuok, jopiny nitie to giwacho ang'o ewi yiero ma kawuono. Erokamano Cleopas, wayudi makare wabiro achiel kachiel kowuok e tesen luto ombulu ma Asumbi Primary School ka chud bura marangwe kama jalar kom governor ma Homa Bay kama okuchung' kod duond bura mora mora Laktar Evans Kidero ne oluto ombuche thuolo machuok mokalo chien kaendi mas nyaka sani pod wan kode kaendi wadwang'e ni to oneno chenro ni nade to gin gigo eko mage moseneno nyaka ne chenro mar go ombulu chakre kapok arwake Cleopas wasebedo kwa luorore e tesende mag luto ombulu mopogore e kaunti Homa Bay kandi chakre saa 12 mane thuolo mar go ombulu ochakore tesende mag luto ombulu mopogore kendo nyaka sani nyalo wacho ni pok waneno malich ahinya madwa wache mani ng'ur moko nosebedo ahinya to e tesende luto ombulu mana wachako godo mashauri yako manitiere e kachund bura ma Homa Bay town kama ne jopiny ng'ur ni chenro no chakore modeko nikech onego bed ni chenro mar go ombulu chakore saa 12 okinyi kata kamano odeko kod dakika 15 ma jopiny mano mondo kanyo ne penjo ni tang'o momiyo ne chenro ma kamano odeko kata kamano ne wawuok kanyo ka chenro mar go ombulu dhi kare kendo sani endi wantiere Asumbi Primary School mana kaka sewacho jalar kom governor ma okuchung' kod duond bura mora mora Evans Kidero ne oseluto ombuche thuolo machuok mokalo kendo wan kod achiel kachiel mondo onyiswa kaka oneno chenro to kaachiel kod kaka en ng'ano endo mochung' Homa Bay kandi oneno ka chenro mag go ombulu dhi nade nyaka ne chakre okinyi ma kawuono. Daktari oyawore kendo machiegni Ramogi TV chenro mar gombolo chenro mari mar luto ombulu no kochalo manade. Na erokamano Ali Abich wantiere Asumbi ka asego kucha stream Asumbi Primary School stream 2 to sani aneno kodhi maber okinyi no chakore ne okober ahinya nikech Kimskit ne okti maber tapani sani koro giseng'iyo kaka otiyo kendo gokinyi agents especially magwa ne tamo mondo kik donji nikech budgets nyecha ne onge to kane waloso gi Arno wacho ni ka intiere gi barua mar jachung' momiyi to kendo intiere gi kalatas mar mar kuong mar oath of secrecy tiye ni donjo to moko nwang'o teko to ba koromo sa achiel gi nus kanyo koro gidonjo agents wa nitiere te to kendo aneno ka odhi maber to bet ok odhi mapiyo kaka dawagombo mondo odhi nikech ka gin ji 700 kende per stream ba sa 7 waparo ni nyalo non ka gombolo ni orumo to kaka onenore ni koko dhi mosni to onyalo dhi gimoro kata nyaka sa 10 onge koko kata tulo mora mora kaka nyicha otimore chieng' tarik 5 tarik 6 gi tarik 7 polise osetimo tich maber wagone gero kan to aparo ni IBC wang' ne otimo tich maber molo kaka gisetimo e higni moko goeko. Ang'eyo ni mopore kod bire tesend miluto ombulu ka isebedo ka ng'iyo kaka chenro mag ombulu dhi e tesende mopore e kaunti kandi inyalo wacho ni be jopiny owuok oko mar dhi yiero jotelo ma gidwaro e kaunti Homa Bay kandi. Jopiny owuok kar rombgi nikech by 11 moyaw station ka ji ochako by 11 gi nus ji osechako go kura kendo nano kata demo ti owuok jomadongo owuok kijende owuok to wakwayo ni jok matindo okony jomadongo ka gibiro ginwang'o ka jomadongo biro to giwe gidhi mbele mondo gigo nikech ginyalo ol mapiyo piyo to kata man ndala mondo wachano kaka mondo kelgi mondo gigo monjegi mondo dwaro magidwaro gi jotelo magiyier dwaro ema mondo yier. Kom mora mora milaro nitie jaloch kaachiel kod ng'ama yombo kang'e ni kaka in ng'ama laro kom governor ma Homa Bay kandi be neno ka en gi thuolo makare mal yudo lojni to kok yude bibiro yie gi loch ng'amoloyi. Gombulu kadhe tie migawa dek mokwongo en gombulu no kata mar ariyo en kwane kata mogik en lando ng'amoloyo sani ji gombulu aneno kodhi maber jomochung' ne gombulu nyiso ji kako gombulu maber apani mano ber mar ariyo en kweno dawa gomb ni kweno bobeda beda maber obed gi muolo kaka gombulu dhini kata mar adek ng'amo yombo e kidienje ariyogo ema mondo landi an kamano timore ta onge gi wach mora mora. Wachni mogik ne jodak ma Homa Bay kama samoro pok owuok rito nyaka dakika mogik ka giwuok oko mar gombulu nikech chenro mar gombulu iloro saa 11 to samoro nitie jogo eko ma poni e kor gweng' pod girito nyaka dakika mogik mondo koka giwuogi go kura.
Da gombo ngiso jodala wa Homa Bay County ni wawuguru duto tete nikech sirkal moyier sirkal mabiro tiyo ni sirkal mabiro miyo gik midwaro mondo timre. Koro wawuguru duto tete mondo wago ombulu ne sirkandwa modwa yiero higa mar 2022. Mano mokwongo. Mar ariyo da kwayo jowa mondo bed gi muolo, kik tulo moro beda mondo dwa jopiny ema mondo otimre. Kaeto mogik wadoga dala wariti mondo ang' wakwan ombulu kaka dwarore kato land jok moyombo mang'ena biro dhi yombo. Cleopas mano ne wan achiel kachiel kod jalar kom gavana ma kaunti Homa Bay Kandi ma ok ochung' kod on bura mora Evans Kidero ka olero kaka chenro mar gombulu osebedo ka dhi nyime ka bende owacho ni en gi chirni bang' ka chenro mar gombulu oserumo to en obiro wuok jaloch kalore kod chenro ma kapen mosebedo kotimo kod geno ma en go kod jogombulu ma Homa Bay Kandi. Pod wadhi nyime kod luorore e tesende mag gombulu mopogore mondo wang'e ni to chenro mar sani ko dhi nyime mar go kura ni to dhi nade, to bende nitiere ng'ikruok moko kata chandruoge moko ma samoro jogombulu nyalo neno manyalo mono chenro mar gombulu dhi makare kaunti Homa Bay Kandi ka nyalo paro ni Homa Bay County ni kod kwand jogombulu maromo 151 kod 71 duto mabiro gombulu e tesende mag mbulu mag luto mbulu maromo 1228 kod 28 e kuonde chung'ute buche duto aboro mantie kaunti ma Homa Bay Kandi. Cleopas Enya Ali Abich kuom report makamana. Wadhi nyime kod yudo weche mamoko bende madhi bedo kanyo kantiere. Warangane weche madhi kanyo. Wacho ni wamako mane logi mano mane polo malo. Wacho ni mane kor lwasi kanyo wantiere. Wadhi ane paunde eke ma Wilson. Mondo winjane kaka jafwambo wadwa bende mantiere kanyo Jeff Koinange kelonwa ler ni weche mag choko weche mag yiero